Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo okinyi ma kawuono ni mondo achak awuoye kodi e studio ka. Omiyo kapok adhi mbele, adwa ni ifulrani mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo, aja Kisumu, Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony but Okoro Gonda School, ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Agone Nyasaye erokamano janeno, adwa ni ikawe thuoloni dakika moko 30 mondo alam kodi Nyasaye. Omiyo thuon wach ma kawuono ada wuoye wacho ni ngech ogolo kata ochondo. Ji mang'eny ok ong'eyo ni ogolo en ang'o kata ochondo en ang'o. To abiro lero gima iluongo ni ogolo kata ochondo. Omiyo kapok adhi mbele, adwa ni kamoro amora ma intie mondo ikul wiyi mondo weche duto waket e lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni aketo e lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma Jawaro. Janeno mana kaka wacho ni thuon wach ma kawuono adwa lero wacho ni ngech ogolo kata ochondo. Ji mang'eny ok ong'eyo ni ochondo en ang'o kata ogolo en ang'o. Ogolo kata ochondo en gima dongo e kind cham kendo sama oya piny ok ding'eye, ochalo gi bel kabisa. Midoye ma samoro inyalo olo nyaka e manyiwa kiparo ni en bel to ok en bel. Omiyo abiro lero gima iluongo ni ogolo. Ogolo ka oseng'eye tipudhe. Ma emomiyo nitiere gik moko kata kawuono nitiere gik moko ma Satan nopidho e ngima ng'ato. Kendo sama ne gidongo ne ok inyal ng'eyogi. Mana kaka ineno kodong ogolo dongono ok inyal ng'eye. Ogolo ibiro ng'eye ka koro ogolo wiye kifwenyo ni ma ogolo. Sama oa piny to ok ding'eye. Tiende nitiere gik ma jachien nopidho e ngimawa. Ma kendo samoro ngimawa ne dhi maber chon to tinde ogolo golo wiye ok wang'eyo gima timore. Ma emomiyo awacho ni ogolo ka oseng'eye tipudhe. Haito ogolo en tich motiyo en oketho cham. Omono cham dongo kata omono ogolo omiyo cham thirno. To nitiere gik ma jachien nopidho e ngima ng'ato. Machon ne dhi maber adier to tinde idok mana chien. Ikia gima timore. Tiende ni jachien nopidho gima iluongo ni ogolo e ngimani. To ogolo ka oseng'eye tipudhe. Ma emomiyo kawuono abiro e studio ka mondo alere weche mondo wapudh ogolo ma jachien nopidho e ngimani. Erokamano ne Nyasaye moloso thuolo okinyi ma kawuononi. Ogolo kata ochondo, awacho ni entiere gik ma onyalo timo e ngima ng'ato. Tiende ni neno tuo mithiedho to ok changini, ma samoro en mar presa kata tuo mar sukari kata ndulume. Tiende ni ma nyalo bedo ogolo ma jachien nopidho e ngimani. Ineno tich mimanyo to ok iyude ni. Ma jachien nopidho gima iluongo ni ogolo. Onyalo bedo ogolo kata ochondo. Ke chon idhi maber to tinde ikia gima timore e ngimani. Ineno nyathi misemanyo higni mathoth to ok iyude ni. Ma iluongo ni gima jachien nopidho gima iluongo ni ogolo kata ochondo. Tamor gi Nyasaye makelo e studio ka. Ma ndiko lero ni ibiro pudhi gik ma jachien nopidho e ngima ng'ato. Ineno ich mimako to podho apodha ni. Samoro imake to owuok gi dweche adek. Ma gima jachien nopidho miluongo ni ogolo kata ochondo. Nodongo to ok ninyal ng'eye. Tinde kogolo wiye kifwenyo to gima timani en gima oa kanye. Ineno dichuo misemanyo, misewuotho ng'at ma kendi onge ni. Ma gima jachien nopidho miluongo ni ogolo. Kendo nodongo to tinde kogolo wiye, itemo mondo ited kata ok timre, kawuono ibiro pudhe e nying Yesu. Ineno kwe motamore ni ok nyal bet e odni. Mane ukendoru kweru muluongo ni sweet darling, ani mago norumo. Ma gima iluongo ni ogolo, gima jachien nopidho. Nodongo to ok inyal ng'eye. Tinde kogolo wiye, kawuono ibiro pudhi. Ineno dhako misemanyo kinde mathothni mondo mi ikendi to tamore ni ma gima jachien nopidho miluongo ni ogolo. Samoro ikendo to mon weyo aweya to be ok uchwanyru. Ma gima jachien nopidho miluongo ni ogolo. Tiende ni kawuono inyalo pudh ogolo. Wawuoyo gi ng'at mobedo mos mabiro wacho adier ni bishop weche milero awinjo ka dhi gi dhood chunya. Ineno ot kata dala misemanyo higni mathoth mondo igol to tamore ni. Isemanyo mondo mi igeri to tamore ni. Ma gima iluongo ni ogolo jachien nopidho. Kendo notamore ni ok nyal ok nyal ok jachien odagi ni ok nyal dhi maber. To kawuono ablero gima iluongo ni ogolo. Nyasacha obiro ka mondo mi opudh gima iluongo ni ogolo ma jachien nopidho. Ineno kong'o ma e dalani modagi ni ok nyal rumoni. Mane ipuonjo nyithindo kendo somo maber to kong'o baro kodgi ni nyaka manyiri. Ma gima iluongo ni ogolo ma jachien nopidho chon dak ne gimadhie to kawuono inyalo pudhe. Ineno nyombo miseywago mondo nyari mondo onyuomni kata mondo chuori odhi onyuomi dala to otamore ni ma gima jachien nopidho miluongo ni ogolo. Ineno samoro kata in bende ipango mondo mi idhi inyuom chiegi to otamore ni ma gima iluongo ni ogolo ma jachien nopidho motamore to kawuono e nying Yesu ibiro pudhi. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Ineno tho maneko e dalani higa ka higa un uiko. Miere moko ji iko higa ka higa. Ma gima iluongo ni ogolo ma jachien nopidho e dala mar tho. To kawuono inyalo pudhi. Mana kaka nalero ni ogolo ipudho ka oseng'eyi. Ogolo itimo ne gik moko adek. Ibiro winjo kaka Muma lero. Ineno ohala motamore ni michako to lwar alwara ni mitimo to kata ng'at manyiewi onge ni ma gima jachien nopidho miluongo ni ogolo to kawuono inyalo pudhi. Wawuoye gi nyathi skul moro machon ne riek adier to tinde dok mana chien, skul fee otamore. Jachien nopidho gima iluongo ni ogolo kata ochondo, itemo to ok timreni, to kawuono inyalo pudhi. Wasom kodi ndiko. Adwa ni kama intie in bende ikaw mumi. Wadhi somo Mathayo 13, wabiro chako kare 24 mondo iwinj wach Nyasaye. Muma mar Nyasaye wacho niya, waler gima iluongo ni ogolo. Yesu nogonegi ngero machielo niya, ni loch polo chalo gi ng'at moro mane ochwoyo kodhi mabeyo e puothe. Loch polo chalo gi ng'at moro. Ng'at moro ni nyalo bedo babani kata mamani kata anyuolani moro. Ni tiende ni nochwoyo kodhi mabeyo e puothe, nonyuolo nyithindo mabeyo e dalane. To ndiko lero dhi mbele kawacho niya, to otieno kane ji nindo, jasike nobiro mochwoyo golo e kind cham. Tiende otieno kane ji nindo dalani kanyo jaduong' kata mama, jasik dalani nobiro mochwoyo golo e kind nyithindi. Ma emomiyo gik moko timore ni magalagala. To kawuono amor gi Nyasaye makelo e studio ka. To dhi mbele kowacho niya, kuom mano, kane cham dongo kendo moyo, to ogolo bende ne dongo e kindgi. Jatich wuon puodho nodhi ire mopenje niya, Jaduong', donge kodhi mabeyo lile mane ichwoyo e puothi? Ka kamano, to ogologi oya kure? Ng'ato nyalo biro mapenje altier machon ne neno ka dalni dhi maber, ka nyithindi dhi maber, ka nyigi dhi maber, to tinde nyithindi kata tich otamo, onge matiyo kata achiel. Ng'ato nyalo dhi mabenji ni jaduong', donge nyithindo maber mane nyuol e dalani? Ka kamano, to gima timogi ni oya kanye? Winji, en to nodwokogi niya, ni jasigu moro ema otimo kama. Eka jatichne nochako penje niya, idwaro mondo mi wadhi wapudhgi oko koso? Ogolo ok inyal pudho koa piny, ochalo gi bel. Ogolo iwe dongo magol wiye, koro eka ifwenyo ni ma ogolo, koro eka ipudho. Mana kaka sani ni kama ibedie mosno, kama inenani, dog ineno ka gima timini nok timiga chon. Kendo chon ne ngimani dhi maber to koro eka sani otimi. Tiende ni en ogolo mane dongo to tinde kogol wiye. Tiende ni koro eka inyalo pudhe sani. Ogolo ok nyal pudh kaya piny. Nodwokogi ni ooyo, kik utim kamano. Dipo ka upudho cham kaachiel gi ogolo. Wegiuru aweya gidongi nyaka ndalo keyo chopi, eka nang'is jokeyo niya, mokwongo gipudh ogolo, mar ariyo gitwe wiye wiye, mar adek giwang' e mach, mondo gika cham giol e dero. Mon ma yani ngima ngimani to tuo mineno yani oya kanye? Donge jachien ema nopidho? Chon uweroru muluongo ni mana sweet darling honey. Ineno kwe ma tinde onge otni. Iwinjo koya kanye? Chon ma yandi tiyoni maberni, tich morumoni iwinjo ko oya kanye? Ne ichako gedo maber adier, ot tinde ochung' gi e kore. Ineno ka gini chon ne dhi maber, to tinde ang'o matimo? Nikech jachien nopidho gima iluongo ni ogolo e ngimani. To kawuono amor gi Nyasaye makelo ka. Ma wacho ni ogolo itimone gik moko adek. Ogolo ipudho, itweyo, tiwang'o mondo ngimani odhi maber. Chon ma yandi kenda kenda maberni to dhako tinde oringo nodhi kanye? Ne ipango mondo mi igedi, tinde notamore. Ang'o ma tinde notimore? Chon mana adier ngimani ne dhi maber kendo nitie adier, ne loko ohala, tinde ohala nodhi mopodho. Te nitiere gik ma jachien nopidho e ngimani, to kawuono ogolo ne gidongo e ngimani. To kawuono Muma wacho niya, e nying Yesu ogoli pudho. Ogoli pudho kawuono. 27 matindo wacho niya, kama asomono 27 matindo. Odhi mbele kowacho niya, jatich wuon puodho nodhi ire mopenje niya, jaduong', donge kodhi mabeyo lilo ema ne chwo e puothi? Ka kamano, to ogologi oar kure? An bende apenji ni gima timini oya kanye? Donge ineno ka en gima jachien ema nopidho e ngimani? To kawuono amor gi Nyasaye makelo ka. Nyasaye mawacho niya, ni ok en dhano madoriambi, be ok en wuod dhano madolokre. Kata kawuono obiro timo e ngimani. Onge gima tek mane osetem motamo Nyasachwa timo. Tuo matueni tinde oya kanye? Donge ineno ka en gima jachien ema nopidho? Nyathi motamore ting'o ni ok inyal ting'o e bamni ni, ne oya kanye? Donge jachien ema nopidho? Dichuo miseneno isemanyo ndalo mathoth to ok iyude ni, ma gima jachien ema nopidho. Ot mineno imanyo to ok iyude ni. To kawuono e nying Yesu, onge gima tek mane osetem motamo Nyasachwa. Nikech Muma wacho niya, jasigu marach ma jachuok ma jaango wete ema nopidho ogolo. Koro gini ne dongo tidongo, e dongo tidongo, koro eka ogolo tinde ogolo wiye. To amor gi Nyasaye makelo ka. Ni kare gik ma jachien nopidho e ngima ng'ato inyalo pudhi e nying Yesu. Kata kawuono inyalo pudhi, kata obed ni en tuo inyalo pudhi, kata obed ni en asira inyalo pudhi, kata obed ni en pesa malal e lweti inyalo pudhi, kata en dhako ema noringo, kawuono inyalo pudhi maduogi e nying Yesu. Gimoro amora Nyasachwa timo. Onge gima tek mane osetem motamo Nyasaye. Iwinjo ka en kany, keto ng'ato nena ka dier, ma samoro wacho ni koro pi wang'e go kala kala. Wacho ni bishop an ema ngimana ka aneno to jachien nopidho gole e ngimana. To kawuono amor gi Nyasaye ma ndiko wacho ni ogole itimone gik moko adek, ipudho titweyo tiwang'o mondo ngima ng'ato odhi maber. Nikech abiro lamo kodi Nyasach polo, abiro lamo kodi Jakondo mula, aluongi galo osiepna Sara Osule mar okinyi, ongo wang'e riek en e studio ka. Obiro timo ne ng'ato moyie ma wacho ni bishop oromo roma to kawuono onge gima tek mane osetemo tamo Nyasachwa. Timnie neno moro nyako moro chieng' moro biro nena ka yale Lolwe TV ka. Ong'isa ni pastor, an ema jasigu nopidho gole e ngimana ni ok anyal tedo. Asetedo ding'wen. An gi nyithindo adek ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi. Nong'isa ni pastor weche gi ne lit sama ne yalo golo ma nopidh ma jachien nopidho e ngima ng'ato. Sama nokawo namba na momanya mane alamo kode Nyasaye ma owacho ni ogol Nyasachwa nitie ma nopudho golo otwe mowang' e mach. Ngimane dhi maber sani kendo dak e ode gi kwe. Iwinjo ka mare ni to chalo nade? Kata kawuono onge gima tek mane osetem motamo Nyasachwa. Kijana moro bende nowinja ka yalo e Lolwe TV kama. Ung'isa ni pastor an ema jasigu nopidho golo e ngimana. Ne en wich bar mochwere, wiya nosebara higni abich. To timo neno kamano. Sama nokawo namba na momanya, ang'ise ni onge gima tek mane osetem motamo Nyasachwa timo. No nopudho golo, notwe mowang' e mach. Nikech Muma cha wacho ni ogolo itimo ne gik moko adek. Ogolo ipudho, itweyo, tiwang'o. To ngima ng'ato dhi maber. Sama nwalamo kode Nyasaye, wich bar nochung' kendo kijana ne ngima nyaka kawuono. Iwinjo ka mari ni en mane? Mi wacho ni bishop an ema jachien nopidho golo e ngimana. To kar ogolo inyalo pudhi, kata kawuono inyalo pudhi. Ma emomiyo Muma cha mora ahinya. Mathayo mane asomo ni cha 24 ma wacho ni gimoro amora Nyasachwa nyalo timo. Onge gima tek mane osetem. Nitiere joma nochako maber adier. Ni to jasigu ma jachuok ma jaango wete nolidho gotieno mochuoyo gole e kind cham. Cham tiende ni en in e ngimani. Koro ni dongo to gini dongo, ni dongo to gini dongo. To kawuono Nyasachwa oikore mar pudho gik ma jachien nopidho. Gima opudh motwe mowang' ok chak bedie kendo. Kata kawuono kikawo yie, nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Jaduong' moro bende nobiro ira, otimo neno onyisa ni pastor, naneno kiyalo e Lolwe TV kama. An ema jasigu nopidho golo e ngimana ni ok anyal bedo gi dalana. Adier nodak e taon, oonge ot dala kata e simba. Wechegi nalit e dhood chunye, to nyigi osekendi, yawuote bende osekendo. Nowachona ni bishop, akwam e chuny taon. Sama nomanya nalamo kode Nyasach loch, nopudho golo motwe mowang' e mach. Adier nodhi mogo dalane, kendo en e dalane nyaka sani. Iwinjo ka ang'o matek mane osetem motamo Jakondo Mula? Onge gima tek mane osetamo Nyasachwa. Kata kawuono awacho ni kata en tuo, ibiro pudhi. Kata en ich machwer, ibiro pudhi. Kata en kwe misemanyo mathoth to otamore ni, ibiro pudhi. Kata en dichwo misemanyo to otamore ni, ibiro pudhi. Kata en dhako misemanyo mondo mi ikendni, ibiro pudhi. Kata en tich emisemanyo to otamore ni, kawuono ibiro pudhi. Kata en kwe ma jachien odagi ni ok nyal betie, ibiro pudhi. Iwinjo ka mari ni en mane? Kata en ohala mane ichako to lwar piny ma in ji dhi maber to in mari dok mana chien. Kawuono ibiro pudhi nikech Muma wacho adier ni onge gima tek mane osetem motamo Nyasachwa tim nikech en gik ma jachien nopidho. Ne ok inyal ng'eyo gigi kane ia piny, ne ok inyal ng'eyo gigi kane idongo. Koro eka tinde gini ogolo wiye. Tiende ogolo ogolo ga wiye sama odongo to oya piny ochalo gi bel. Sama osedongo ma koro odwa imo bel, koro eka ogolo gima rateng', koro eka ifwenyo ni ma ogolo. Tiende ni kata kawuono eka ifwenyo ni gima timeni en ogolo. Miwacho ni bishop gima timani en ogolo. To kawuono ibiro pudhi. Akia ni ng'ama oikore mondo mi opudhi. Nikech tok lamo lamo nigi teko. Jalamo pok nolo nyaka nene. Jalamo jayie jachiwo pok nolo. Kata kawuono wabiro bedo jaloch. Ng'at ma wacho ni bishop oroma, adieri bede kom kanyo pi wang'i go kala kala. Iwacho ni bishop ne ok anindo otieno. An ema jachien nopidho golo e ngimana. An ema jachien nopidho golo e ngimana aonge kwe. Samoro en tuo, samoro en osiptal kanyo. Ibet e kitanda mar midekre. Ji chango to in idong' mana kanyo. Jachien nopidho golo ni ok inyal bedo mangima. Samoro en tho mandek e dala. Kata sani nitiere miere miywago. Miywage ji. Jachien odagi ni unu iko higa ka higa. Kawuono inyalo pudhi. Kata en kwe mane otamore ni jachien ok nyal beti, ni kwe ok nyal beti. Nukendoru kweroru, uluongo ni sweet darling, mago norumo. Kawuono inyalo pudhi. Kata en nyombo misemanyo mondo mi mama use wachna tino nyathina, chuori okelie kata diel. Winji, chuori biro kelo dhiang'. E nying Yesu, onge gima tek mane osetem motamo Nyasachwa, ibiro pudhi. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Nikech onge gima tek mane osetamo Nyasachwa. Nyasaye Nyasaye matimo. En Nyasaye maduoko. Japuonj ok riambi, japuonj ok lokre. Kata kawuono obiro timo ne ng'ato mawinjo kowacho adier ni bishop, an ema awinjo ka ngimana, ngimana oromo, jachien osesanda ndalo mathoth. Kara an ema nopidho golo e ngimana. To kawuono Nyasachwa nigi teko mondo mi opudh gik ma jachien nopidho e ngimani. Adwaro asom kodi Mathayo. Adwa ni asom kodi Muma mar ariyo. Bende wayude Mathayo 15:13 mondo wawinje kaka ndiko ma Nyasaye wacho. Mathayo 15:13 wacho niya, ni gimoro amora mane Wuora manie polo ok opidho ibiro pudhi. Gimoro amora mane Wuora manie polo ok opidho ibiro pudhi. Donge awacho ni tuo matuoyi ni jachien ema nopidho ibiro pudhi. Donge ineno dhier ma jachien odagi ni pesa ok bed e lwetini. Nyasaye ne ok opidho, jachien ema nopidho ibiro pudhi. Donge ineno ich machwerni Jachien ema nopidho, Nyasaye ema ne ok opidho. Kawuono inyalo pudhi. Ineno koso tich misemanyo to tamore ni jachien ema nopidho, Nyasaye ne ok opidho, ibiro pudhi. Ineno koso dichwo misemanyo mathoth ni, matinde ited kata ia, ited kata ia ni, jachien ema nopidho, Nyasaye ne ok opidho, inyalo pudhi kawuono. Ineno kong'o ma e dala motamore ni ok nyal rumoni, ma nyithindi mer nyaka machuok nyaka nyiri kawuono inyalo pudhi. Ineno koso dhako mimanyo to ok iyude ni ng'at midago onge, samoro nikendo adier to dhako noringo, ikia gima timore, ma gima jachien ema nopidho, Nyasaye ne ok opidho, inyalo pudhi. Ineno koso nyathini motami ni ok inyal betie ni, ma en sigend samoro en rariwni, jachien ema nopidho, Nyasaye ne ok opidho, ibiro pudhi kawuono. Ineno tho maneko e dalani, muiko higa ka higani, jachien ema nopidho, Nyasaye ne ok opidho, kawuono ibiro pudhi. Ineno ohala motamore e lwetini, ma samoro in kata gweno ok inyal pidho, kata dhok ok inyal pidho, ni in gimoro amora kipidho to tho. Nitiere miere moko ma kata ng'ato okete yien, to yien ok dongi. Kawuono inyalo pudhi. Ineno adier kwe motamore ni, kawuono inyalo pudhi. Iwino koso dichuo ni kawuono inyalo pudhi. Onge gima tek mane osetamo Nyasachwa. Ni tich to in godo, to dichuo makendi to tamore adier. Joluo nogo ngero ni jaber jaola. Ber mari tinde ogore e lwanda. Nikech Muma wacho niya, Mathayo 15:13, ni gimoro amora mane wuora manie polo ok opidho, ibiro pudhi. Tiende gik moro amora ma jachien ema nopidho, Nyasaye oikore mondo mi opudh ka. Iwinjo ka mari ni en mane? Iwinjo ka mari moromi ni en mane? Nikech asekelo jakono moro, asekelo Nyasaye matimo maber kawuono. Nyasaye mok lokre. Japuonj ok riambi, japuonj ok lokre. Kata ka un odwaro mana joma ochony. Nikech muma moro bende osomo kama ok asom. Ni biuru ira un duto muchony kendo mugangru mapek mondo amiu yweyo. Ere ng'ama winjo kogangore mapek? Ere ng'ama winjo kogangore mapek mondo Nyasaye omi yweyo kawuono? Nikech Nyasaye nitie. Gik ma jachien nopidho e ngimani, kawuono ibiro pudhi. Onge gima tek mane osetamo Nyasachwa. Iwinjo ka mari ni en mane? Onge gima tek kata obed ni en gima nokuny piny, kata en gima nokuny fut aboro, Nyasachwa nyalo. Owuodho piny moting' nyaka malo, moketh gik moko te, nikech onge gima tek mane osetamo Nyasachwa. Iwinjo ka mari ni en mane? Nikech Nyasaye oikore mondo mi otimni. Nyasaye oikore mondo mi otimni. Iwinjo Nyasaye oikore mondo mi otimni. Akia ni in e piny mane. Nyasaye aneno ka miyo ng'ato kwe. Aneno ka Nyasaye chango ng'ato. Kendo Roho Maler nyisa ni Nyasaye miyo ng'ato tich. Aneno ka Roho Maler nyisa ni Nyasaye tero ng'ato e dalane ma jachien nogolo ma adier. Nitiere nyiri moko ma jachien nong'ado negi rieko. En ok onyal tedo, ok onyal dak e dala motedie. Iwinjo? Higa achiel owuok, ochako tedo kamoro. Higa achiel owuok, ochako tedo kamoro. E nying Yesu kawuono nyalore. Aseneno gik madongo ma Nyasaye timo. Kata kawuono biro timo ne ng'ama oyie. Ibiro kaka yie kende nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Mano yie mondik e Jo-Hibrania 11 mok asomo ni yie kelo gik ma onge mabedie. Kata kawuono biro timo. Haijalishi ni in e piny mane, kaka yie matin. Donge Muma wacho ni ka ubedo gi yie matin kata ka koth kaladari, uromo wacho ne god ni pudhri ka mondo idhi pidhri e nam ni to dine owinjou. Tiende ni kata kawuono ka ng'ato okawo yie mano okete e Lolwe TV kawuono ni mowacho ni Bishop awinjo ka gini oroma. Jachien osesando ngimana gogolo. Jachien osesando ngimana adier. Ono osepidho gik magalagala e ngimana. Samoro en tuo adier ma jachien odagi ni ok nyal rumo. Kawuono ibiro pudhi e nying Yesu nikech owacho ni gimoro amora mane ok opidho ipudho. Oikore mondo mi opudhi. Oikore mondo mi opudhi. Adier ng'ato obedo kanyo go pi wang'e go kala kala. Owacho ni Bishop weche miyalo awinjo kadhi gi dhood chunya. Kare en ma jachien nopidho ngimana. Ne ok inindo otieno. Adier iwuotho tiwuoyo kendi ka janeko. Adier jachien kia kata in gi pesa. To kawuono ne kaka osando ngimani. Samoro riembo nyaka gari to ngimani, ngimani ok mari. Kata kibedo mos adier, tiwacho ni ngimana to ok mara. Samoro nigero ot adier mar mareba, to ok inyal ninde. Nitie miere moko adier ma ute noger maber adier, to jachien chiere ji ma ok nyal nindo. To kawuono ibiro pudhi. Iwinjo kang'o matek matamo Nyasachwa? Iwinjo kang'o matek matamo Nyasaye? Onge gima tek mane osetamo Nyasachwa. Gimoro amora mane ing'eyo ni jachien ema nopidho, ibiro pudh kawuono. Ng'ama oikore mondo mi opudhi. Nikech abiro lamo kodi Nyasaye. Nyasaye matimo maber, ma bade ok chiek be itiyo kodi ino. Adier ok oriambi be ok olokre. Adier kisomo Muma kaendi, mama moro ma iye nosechwer kuom higni 12. Adier jachien nopidho gimoro e ngimane, ni iye nyaka chwer kuom higni 12. Sama noromo gi Yesu, japuonj ma wabiro romo gi studio ka, mama cha nokawo akawa yie maremo chok instantly kata kawuono abiro awinjo kobiro timo donge Bartimeo wuod Timeo mano jal mane muofu to kendo kwecho sama noromo gi Yesu wang' Bartimeo noneno kata kawuono nitie donge notimo ne Ana ono ma Ana noyudo nyathi mochak ni Samuel kata kawuono Sara bende noyudo nyathi. Iwinjo ka ang'o matek matamo Nyasachwa? Onge gima tek mane osetamo Nyasaye. Kata kawuono ikore mar timo ne ng'ato ma wacho ni Bishop, awinjo koroma, awinjo ka gini jachien nopidho e ngimana. To adier ogol ipudhe. Ipudhe, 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 ogolo ok ng'adi, ogolo ipudho gi lop tiende. Adier gima opudh motwe mowang' ok chak bedie kendo. Kata kawuono awinjo ka obiro timo. Iwinjo ka mari ni en mane? Iwinjo ka mari ni en mane? Ere ng'ama obedo mos mawacho ni bishop, an ema awinjo ka mara ni oroma. Awinjo ka gini oromo ngimana. To kawuono aikora, aikora mana kaka joma nomanya ka. Nikech ng'ato biro manya, abiro lamo gi ng'ato Nyasaye. Mawacho ni bishop, awinjo ka gigi oromo ngimana. Awinjo ka gigo oromo ngimana. Kata obed ni en tuo, kata obed ni en sigete, kata obed ni en hola manolwar, kata obed ni en dichwo misemanyo, kata obed ni en college, samoro awuo gi nyathi skul moro ka ma school fees otamo. Adier king'iyo ngimani, jachien odagi ni ok inyal somo. Samoro tuo moro nogore e ngimani, samoro en chi liel moro ka modak mana e center, oonge kata ot kama ogedie dala. Magi gik ma jachien ema nopidho. Amor gi Nyasaye mawacho niya ni gimoro amora mane wuora manie polo ok opidho ibiro pudhi. Kata kawuono awinjo kibiro pudhi. Iwinjo kamari ni en mane? Iwinjo kamari ni en mane? Nyasaye oikore mondo mi otimni. Nyasaye oikore mondo mi otimni. Adwa ni biro ka kawa yie kama intie nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Kamoro amora ma intie. Miwacho adier ni bishop, awinjo koroma. Awinjo kogolo oromo ngimana. Awinjo kochondo ma jachien nopidho ngimana oroma nikech muma ne wacho niya noloch polo chalo gi ng'at moro manochwoyo kodhi mabeyo e puothe. Ng'at moro ni samoro en babani kata mamani nonyuolo nyithindo mabeyo e dalane ni to jasigu ma jachuok ma ja angowete nolidho gotieno mobiro mochwoyo golo e kind nyithindo. Koro ngimagi ngimagi ne dhi maber chon to sani ngimagi nodhi molokore. Adier kong'iyo ngimane to ngimane rwenye. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo. Samoro en kong'o man e dala adier, omako nyaka nyithindo manyiri. Kawuono awinjo ka Nyasaye biro golo. Ma ngimani awuoyo gi jaduong' moro manena ka sani, kata mama moro mane maywago dalane, mawacho ni bishop dalana oroma adier, kong'o dagi ni ok nyal rumo. To Nyasaye oikore ka mondo mi opudh gik ma jachien nopidho e ngimani. Onge gima tek mane osetamo Nyasachwa. Kata kawuono awinjo kobiro timo. Awinjo tie mare kobiro timo ne ng'ato. Awinjo tie mare kobiro timo ne ng'ato. Kijana moro be chieng' moro biro ira. Otimona ni bishop. An ema jasigu nopidho gimoro e ngimana ni ok anyal yudo tich. Adier nosemanyo tich mamanyo tich olokore tich. Koro noonge tich. Oywago ngimane. Sama ne alamo kode Nyasach polo, twoko noyudore, moyudo tich e nying Yesu. Kata kawuono awinjo kobiro tim. Akia ni in e piny mane. Adwa nalam gi ng'ato mowinjo kosekawo yie kama entie. Adier inena ka pi wang'i go kala kala e kom kama ibetieno. Samoro otanda kama ineno ibetieno. Samoro stool kama ineno ibetieno. Samoro mtoka kama ineno ibetieno. Adwa ni adwa nalam gi ng'ato mowinjo kosekawo yie. Mawacho ni bishop, awinjo ka gini oroma, to kawuono aikora mondo mi opudhe. Akia ni ne piny mane, kata in Mombasa kanyo, kata in Nairobi, kata in Kisumu, iwinjo kata in Kendu Bay, kata in Nyamasara, kata in Ayweyo. Akia ni iwinja ka in kata in Busia boda, kata in Kendu Bay, kata in Migori, kata in Nyakach. Adwa ni we ane gima itimo, nikech adwa nalam kodi Nyasaye. Nikech Muma wacho ni Nyasachwa bado ok chiek, bende itiyo kod ino. Adwa ni kawa yie, kinyalo mulo TV timul, kinyalo gocho gi piny kama intie tigo, nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Walamo Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo janeno ni akete lweti. Erokamano Nyasach loch. Dhiye kama entie Nyasaye. Itimne ono gi ranyisi. Jochiende man gik ma jachien nopidho e ngimane, Nyasaye dhi mondo mi ipudhne. Mana kaka ne owacho ni gimoro amora mane ok ipidho, ipudho Nyasach loch. Pudhi e ngimane, parie mamani, neye mamani Nyasaye, neye dichuoni, neye nyakoni, neye nyathi skulni. Nyasaye keche kawuono, pudh gik ma jachien nopidho e ngimane. Alamo ka an gi yie ni timone e nying Yesu ma jawar. Janeno mana kaka awacho ni nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo. Aja Kisumu, Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony but Okorogola School. Ajal mowar kendo mopong' kod teko mar Roho Maler. Mana kaka wacho kanisa na maleme iluonge ni House of Hope and Redemption International Church. Wayudore gweng' ma Nairobi ka Babadogo kanye ma wane gi all Babadogo Primary wane gi all maduong'. Nyasaye loso thuolo e piny Nyamasaria Kisumu kanyo bende abiro bede antie Kisumu kanyo ji madwara Nyasaye kelo kanisa kanyo maduong' ji madwara adwa we nambana mondo watude e sach Nyasaye. Nambana mar simu en 0726843941. Anuoyo 0726843941. Nambana mar Airtel minyalo yudago en 0750383499. 0750383499. Ka ok kamano to watudre e sach Nyasaye. Shalom.